Kambewa mag niang' ochung'. Jopur mag niang' go ok chul pesgi. Koro osemiyowa gima onya miyowa. Kamano ber kaka mheshimiwa wacho. Ni joluo wacho ni mano otimonwa maber. Pes mkate idwa medi. Osuru imedo ewi geche, osuru imedo nyaka kata ochung' ne weche mag rech. Ni sani ochopo kuma ni idwa golo gimoro eh, Finance Act ma gikelo ni. Ni kidwaro export gimoro kata golo reyi moro Kenya ka itero Uganda kata mana Tanzania kata mana lodi moro igolo Kisumu itero Tanzania kata mana Somalia. Ichulo sirikal osuru. Chiro mimanyo mana kendi giluonge ni export promotion levy. Kamano ber ne joluo. Tayari en president mana kowacho no. Gidhi gi support. Anta wacho ni gima Ruto osekonyogo jaluo onge. Gima osekolo ne jaluo en mana lit. Daktechewa nyocha odhi strike ka kata pesa ok ochulgi. Ndechewa ochung' ok ti. Kata ka appointments mamiyo joluo onge. Ber mane manie Ruto kae? Ngima sani tek Kenya ka maloka ne tek nyoro. To kendo wan gi guarantee ni kiny ngima dhi medo bet matek maloyo kaka en kawuono. Mano e Ruto. Nikech gik, gik, gik moko medo mana bet, ngima bedo mana ridre pile. Okay. Ei kaluo, kaluo ni. Koro an awacho niya, mana kaka baba bende nenega. Nikech Moi bende mana president. Nitie jok mane owacho ni wadhi tiyo gi Moi. Joluo nitie mane owacho ni wati gi Moi. Bang'e gidhi tiyo gi Moi. To tiyo gi Moi no, nitie joluo mane otho. Donge uko noneg mana ka gi Moi? To nitie joluo mane wacho ni Moi ni monego wabed e sirikal, en e sirikal, en president, wati kode sani. Ruto osenyisowa gima onya miyowa. An anyiso joluo ni gima omiyou ni ok nyal romo, ma ok nyal bet ratil mar joluo. Ratil mar joluo en gima duong', en gima pek. Joluo kuma ne baba owewae, wan wanogo mana national, wamanyo president to kom mobete ne mano wamanyo. To ka baba osewewa osedhi Addis Ababa, kik wawach ni koro wachal mana jokwecho ni rais konywa konya, miwa mana matin mimiyowa ni ema wadag godo. Ah ah, ubed joma nigi chir, joma thuon. Inyiso ni kom mibete no wadwaro. Nikech gima wadwa timo ne oganda wa kata oganda mar Kenya en gima duong' moloyo. Wadwaro